Elizabeth nyalo mana lero ne jo Siaya mal. Okay, erokamano. Apani wagone erokamano counties motelo. Tapani ki mondingi kaka counties telo. Nyaka wangi ni ang'o mitimo. Aggregation park oken mana building. En gimiluongo ni value chain. Koro value chain tiende ni nyaka ichak ng'iyo ni raw materials ntiere. Mabodhi serve industrial park ni. Mar ariyo, nyaka ing'e ni jopur gi joma golo raw materials gi olony mondo wabed gi raw materials throughout the time. Mar adek, nyaka make sure ni infrastructure kaka nderni, kaka stima ntiere makelo gigi. Mar ang'wen, be nyaka wang'i ni institutional framework kaka cooperatives, kaka policy mar county, kaka mag national be oseikore. Omiyo en gik mang'eny moloyo mana ng'iyo ni building kende ntie. Adier Siaya osetemo masani king'iyo landscape kata mar Kenya mangima. Sani kori kwano wako bire weche mchele. Siaya sani inyalo kwan kumikwane mwea. And kendo kaka okang' mwakao nikech gik mwatimo gi farmers wa. Nikech gik mwatimo en ensuring ni seeds, fertilizers, mechanization go te timore. Mar ariyo sani wan gi program ma waluongo ni value chain. Matine ni wang'iyo ni pipe ni ang'o mabodhi e iye. Koro wasebedo kwa ng'iyo sugar, wasebedo kwa ng'iyo chak, cassava, honey, gik mang'eny. Ma wasebedo kwa keto farmers wa cooperative. Te cooperative no be nyaka ipuonjgi, waketo pesa magiyudo godo maginyalo ng'iewo go gik moko. Sani kaka wawuoyo, wasetieko foundation gi gik mane nyalo bedo notamre. Makoro gedo modong' en gik mabiro mapiyo. Emomiyo awacho ni sani ka watiyo gi county assembly gi executive ma Siaya, commitment marwa mar tieko pipe ni odhi maber. To maduong' mosebedo ni mondo walony. Mar ariyo adwa wacho niya, Siaya king'iyo gi counties machalo Meru gi machoncha, wan ne waachien e weche investment. Wan ne joma nyaka ne wamany sani kaka weche mag stima, weche mag ndara, magi gik ma wasebedo kwa invest mondo wabede county ma investment nyalo bedo. But apani map sani e weche cotton, e weche rech, e weche rice, e weche dairy, ikwano wa ni wan e namba mambele. Omiana morgi kaka wadhi kaka Siaya, wadwa medo kang', wadwa medo mondo farmers wa mang'eny obedo tim gine that commercialization. Maduong' moloyo, kendo wasebedo gi farming ma watime yo mar koth. To sani watemo mondo wati ahinya e weche irrigation. Nikech mano tiende ni wabedo gi pi kata puro diriyo dideke higa moloyo mana sama koro koth biro. Omiyo wan kaka jo Siaya watimo gima waluongo ni transformation of our agriculture to gi making sure ni wan gi the right knowledge, extension officers wan tiere, policies are ambitious, and sani wan gi some big projects kaka the Loans Oya irrigation, wan gi projects mang'eny mabiro ma make sure ni koro wanyalo bedo able to bedo gi pipe manigi enough raw materials. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakon ga jongi county ma Migori bende wantiere gi Victor Ouya ma bende en apisa mochung' ne weche mago ohala county mano ma Migori. To county ma Migori no osenyiso kanyo nosemigi kanyo siling million 250 mano mar gero dago ohala. Ka bende county ma Migori bende kaluwore koda engineer Elijah wacho kanyo nosemigi siling million. County ma Migori wuon nosechiwo kanyo siling million 184 ne gedo makamano. Samoro Victor inyalo mana nyiso maleng' kapo nono ni ma en adier kata oyo gi chala mago mag county aggregation park e county ma Migori machiegni. Erokamano Sharon, and erokamano for Ramogi TV kuom thuolo ma Victor mana kinyalo medo, inyalo yawo mute mar, inyalo unmute mar mondo mi wawinje yo makare.